en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Onyia kaka nende nyano, onyia kaka skuru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Ni jomoko kwiny kama ng'ato tho. Chiega kanyo tho kan manya dagi leo ni. Moko biro kama gin koro uwinde so matin ng'ato biro luoro to kot koduoge dhot. Ni siemo ne kumo chieme an liel masani. Kikombe kama icho dak makara ng'any kama nche metogo onge sani metogo kinyi ti metogo sa 10. Uwi moko ntie ma onora ni leo ni danya waloko go magadi ni mano ng'ato biro ni gino letne. En mana uwi mionduogo leo ni danya waloko go magadi kia mana paro kaka nongesa kia ngowa kia kachumbari mago bigi koko biro ywako na dala. Ywak moko mag madho chai ute jigo sani ok wadwar. Gisari ugane uru oko puro timango to ngeni welo chigni biro ka. Adondo nade to tadwan mondo mi aketu gik moko ler mondo mi walos gik moko. Dongo men wapango kombe ka. Indo ngineno kaka okinyi nyaka sani dana dek musemetho dala wakam mubire bia no kelo ywak ni nyoloko gi mama ualot. Mago to koro wangi gin koro gibida. In kaka mama moywak achien mane chwecha in ing'e Akiae. Okane kata gwen. Pok anene kaka taka. ni to kendo ywak kanye mowache ni nagolo kiasiling 300 kia pogo ne leo ni da 200 to wan ato koro mago kata wach dhi konyowa gang'o golu kombe oko ji ong'eyo nyaka jomikia ji jonre inya ywago gima duong' itero wuon liel kasara anyo chiego setho koro chama ura yie ipango kombe nade ma nyathini ka wich leo ni da meru moko poso ne kad gi kombe go kater kombe ge tie yen kuchocho kadu gi kombe go kuchocho irwaka afko titi kendo kanyi midwa diga afko to bak maliel nitie koro warwakne moleo mama utemo tho iwinjo osiepe umo gogo mpira dak ne ka biro ywaka koso gin chayo ok gidwar gitiemi biro ni leo ni do ni nyaka assistant chief mawatiyo go ni be biro ywak ni leo ni da wala go yude chiega be ne chief kusani manan chief monego be no ywak bila no kane manini tangane sufia mugi chwako go nyoyo tangane sufia ba madongoro ma chwako nyoyo nyoch ngata chiele ma nyoch misumba sani kejinge wan gi bura ya maduong' moro mochoko nyoyo kama Joshua biro na dwal wang no chando wakae gi wuoyi moero muodo nyoyo keso maduong' ayudo iye kuro bilani no kama iyo kunyore bilani be iwinjo mai kata ka koro wang bende mokwongo kanyo osechie kik chandu kelwa kela nyoyo to kuse kelo wiki jiko ng'ato to kako dwaro wang no kawo nyoyo moko wadok to koro mono wayawa koro mono wabet kodgi ba koro wadhi chamo un mama wuotho un gi lito konego chiemo mang'eny sani baya ing'ama min gi otho iparo nyoyo kare mamu nyok idwar nyoyo yero moinge koro ma ube konyoyo gorogoro aboro to goganda gorogoro adek to kawo panadol 94 mondo chwakre mayom piyo kata mana magadi gunde achiel okoromo magadi gunde achiel oromo ng'at moko dwa to dhi omed gi dalane gigo ni ting'eyo ba gigi ikelo kana kona nderi wudo kana kelo nderi kokal kelo sani koro kik chandu koro sufia ni ket kanyo mago dhi luoko mata romo gi tagwata no manade manyo kwego nyuka manyo kwego nyuka nyuru mama yani mama umadho go nyuka leo ni da chiga yagwata ni kana zaparo chiga leo lit ndi jowa leo ni da yae wayudore kama gambo kapuri tini nyathi siku niko kinyisani waka ni dubuki dekanye ya Joshua abo matimi dango biro ga waka ndo ni iwo kidwa dekanye sani iparo ni do ngeni do luo moro ndi mawacho ne
winyo ma jamondo idwa modi dhi kanye ema yieng. apini idwa modi dhi kanye Joshua ang'o matimiga In fact, I'm not happy husband of yours. ok imor gi kenda nang'o ok imor gi bedo chwora nang'o I'm not happy husband of yours. an be ni joga pare Joshua joga Dong ni wuok me gweng' wech kidhi tur. Dong i to dong ni midugi manya dong ni midugi ma ilawa kendi na luongi ido e come close. Kumidhi e onge dog na koteta kumidhi e onge en sadi sani Winjo. Ata ko ok mor mana. Idong maber ni tije jajo chief magweng' wato. to koro ka jaod chifo to idhi gokinyi sani dong apani yeli dhi ga ibura saboro But we are the organizers. We are the secretary. Koro inti di organize We are Inti organize ang'o the kuno? chairman. We are all over. Joshua pare ni joga gi weche liel debed ni jeje emo to to di mondo tero dalano gimokonya ni chi jeje emo ni Okay. to lewni da wauso go nyaka lot kan be mano nego bed na kuongo gine kono I cannot escort. Okanyal escort. koro ya moidi kora we idhi What a friend for? What don't in man to chief don't ne usuni magadi ka magadi dong no do ke kina kodi kana ne o magadi nyoso chonga magadi nyoso chonga ang'eni nyoye ni di muodo be milaw ka jeje di muodo nyoyo ala person. Do you see me like a funeral material? mano dwari gi jodele mano dwari gi jodele mago penyo ma dwari jodele wuokan Fen yuri misigo omejo apana kata en ometa to kone gimonde dalane kamano iwinjo liel en sabor ini midwa dhi kuonga nyoyo mano pong tedo no we are the first people manyaka wakam lakini tunakuonyra kodi kanye lakini nakuonyra ka kodi Joshua kide so kata are ngama no kwanyo kadi idero godong na kwanyi ka ja pengo o dambi o misuse o ginani kaki nena kaka chal ni japeng nyalo dampa an to mane waje ni o achulo japeng to Japeng do koda piny bodo kinyi dhi mbele na dhi chakore marach idwa dhi mudo nyoyo ka jeje go do you see me like nyo gileke gigo mamudo marado nyoyo ka masindu mchele leke ga gitinge ne wakago pesi county ijoga Joshua ijoga and disable kare dio ka jeje kedwa dhi Dio, aweni thuolo dio. Leke ga gini ino we donda o lang matini. Ilongo ni brown teeth nesu. One gi organization. Kata in fact Don't be wilo chuo. Da wili gi jeje biro da katu idhi kuro, idhi ka Leonida. Iwinja? Nigi ti joga, Joshua Roma. Hey! Bas to kibiro to gimora mori dure kom, koti dure kom, gimora mori kete kom. Be wi bergate. You watch a woman is the controller of the atmosphere. Hey! Kela uko moro. Ni umbero no. Leonida ya. Ya albura nade jowa Leonida dio ya gwate dala. Vamos. Aparo mano denye man wala ko tum jowa. Wanga ka Leonida to barungu odenye mano riwo lwete rungu nego dir wiya. Wata ne mami okapa yuaka ko. Ibe ki witi gi no. Leonida lengo lewi. Paul. Litindi. Leonida paro kwa gabal. Mado go tek man. Muguta ma chipidi go Leonida do la. Kadanga bikonyo ngi. Bangi mimi akata mere babe balinga.
Ema por ng'ato biro madhe chacha wang'ore gi uwi kato madho chacha. Ay, losu gigo. Ay, lewni da yai. Ay. Gigo wakana kana odong. Ay, lewni da nyaka nuganjo. Ay. Dhako ma kanodhi e dirani to chiemo ma kata pok ogone karibu. Osedonjo e kuoth. Ay. Lewni da yai. Ay. Dhako ma kanodhi e niang' ng'ato to turo wiye adek. Niang' miye mana gi mon ochiko. Ay, lewni da yawa. To, Nyasaye oke chunyi kamukwe. Ay, mayo. To, losu gigo. Wangi bigi muode nyoyo. Gimbe chieng' monde gi notho, Joshua gi nigo. Ina nyola maonge lit. Ni kaka chiego to chagi penja gi man go yawa. Ni ka koro donje wach chiega. Kasre uru gi chiegni donjo ka. Ne bring gina kel to koro giching Marian ni tidwa dhi giko tikane wan watio karejo sawa kare dika ke jaul gile aul ko digile what ni body is a accommodation to the environment mar Rift Valley province koro kata kama ndire I don't see as a see Joshua gini remitin kiero dika jeje yo kiero bet na mia okatwa kata nyiero kodi adiko dikane Dime kata nyo ni ego mago to ka winyo madwa ka winyo mapachi pachi maneno kamara pachi pacha Joshua ke la nyo ma twende yene man ne watim ni ya waka usuka tuwe tu suka jo mamon kali mene ko ba de jamo Lil to gare to oben serious ya mun kare ne wadi yo je no sipna tu to ke tampo ngine ne nyo kana ngi dikudi nyo kana ngi to ku nyo kana ngi ku to gara ko ote do ku ma wa lien Mama ko korongo yi. To ne promise mo. Usipa dongandisa. Dong ni wache ne to osipiti nyaka yiki farusi. Wache mama musu. Oh kodo je. Kendo mane gima dwa dhi. Me machung ne. Kodo nje ko Yesu. To di ngene malinga wadeyo sipa to dapen ndaba si ka udine ne to ingi farusi ko mana ka je yita didugo oko dianga digo to namka sini Katino nya wato no dialandi Emone no dako manye kubudo na nyuka ka to jimetho nyaka jok morawa dawa nyaka ngamane dhi mana loko diek ngane Serif yo adwa na dhi e gine ne kuchecho tie yen kuma bura di bete cha koro wanyalo dhi uru te lua telo de we kombe ko chal mu pango gi maber otingi mabe mate go imate undi go chal mu pango gi maber ai lit na ndi leo ni da mino da yawa anyolo bi mondo konya weche mamoko mag choko yawa ai ana ru ko ka biang made nya yango julon nyose kao ai au yawa Mano ket kama weketo gino ko pangu kombe koriere kama man gi mirima tucha kuketo weche moko manono kaji pangu kombe o kamano kagi pangore ga joma nie kanisa kama ketu kamano ero anan gi lita kiani mbelo nya ket ne mine moko mangu bira ngo chuore badong koro be akanyo be kuro be
Toch be kora yudo makata gibet nyago ti onte menye ya. Koro bere kit na pigno kameri manyalo inga marachu. Anyalo bilo. Keti. Hey, nitie gik moko mako maki kata in chi. Ai kanyo many kumi bete. Ka joburo biro to koro nyalo chung' wene welo ni. Ano achung. Ogwanyo. Ogwanjo minuto lit nande. Bana magino maka malit. Akia kana Nyasaye no miya machielo machal gi Leonida. Makane yudi. Koro gima dwaro jobura biro ka joma dongo. Nyithindo matindo ok onego winj gima dhi mbele kin joma dongo. Mana di. Ma ng'ama dhi chwako nyoyo wuogo dhi omok mach. Sarif. Dong nuse budo bando. Dong nuse budo bando. En mi ga chwako nyoyo. Koro kawuono. Chwak nyoyo me. Ok awacho nu laru, awacho ni ng'at madhi chwako nyoyo dhi ochwak nyoyo ng'ama luoko sendo dhi chung' malo. Bana biga in midhi chwako. Bado ng'anya dwende gwanyo dong machuo. Dhi uru kata kigo kura to go kure dho kendo kuno ng'at ma chwako chwaki ng'at ma luoko sendo luoko. We ubere ntino ma wigi tek koko to wan gi liel. Kendo mofuo sasa. Awuoyo kod ng'ama duong' ka ging'e mang'eny ka rombe moko. Rombe machama lot mine ahero. Liel maka liel malich. Liel moselandere tete. Leonida ka nobeda bede ba thot. Ka Leonida dwa chako go nambaka. Ai. Ya Nyasaye kawo jambakana. Kawo jambakana yae. Ai, jambakana yae Leonida jambakana. Basna. Ai. Nyasaye timo malit madinya yudi. Dinya yudi ni ng'at mineno kibiro kawo chi ng'ato. Dinyi wuoro kwajo. Ni yeno kwajo be boto ji. Ai, Leonida yawo. Cheka na Nyasaye no miya machal gi Leonida ya lewi yae. Manga, mana in. Jadeda. Ibiro. Tete nade. Adhi maber an be kuyo no mane momaka. Mos. Mos kuom lalo Leonida. Abed piny kata kibiro ni biro gona mos, ok ibete piny in be. Abed piny. An be kora rito jobura ngojo jobura ka. Kich Leonida nyotho ya gi lweta nono. Dokoro go imane wawuoye gi Leonida cha to koro itimo nang'o? Go pango kendo mapok oyi kata Leon. Wabed gi koni chien kech ka? Chieng' moro bodier ng'eyi. Wabed gi ka. Ani ai un ng'eni un mon matindo ka chieng' go pod un gi mo kanguro. Ma ka chieng' go dendi nyalo leny mi tho kata kom in be. Koro ambe na biro penji kapok okwel Leonida. Koro go pacha kiani itimo nang'o? Nwa bise biro kama owuoyo waloso wach. Chieng' moro nwa wuoyo kodi? Nwa wuoyo gi Leonida kapok otho. Kapok otho. No nyisa maber no nyisi wach gowino. Eto ne go pango chaman man nugine ne. Ne nang'o? Dong no kawo chiemo kae mutedo. Chiemb ang'o? To dong neno dhadho. Apenji mama, be pachi ti adier? Pacha tiye mo miya biro manyo gopa. Kan gi lit magara sani ko kibiro ka pi wanga ko kaywego tamba sani. Sani sama wuoyi. Ok en gowi mona ol dichiel, ok en chiemo mano kawo dichiel. En pesa di, en go pesa. Siling miya biro gi 50, ema dwaro. Iwinjo mama? Awinji. Odhado nyaka Leonida no chamo. An kabiro chulo ta chulo kora mano tok na dise mang'eyo. Modongo ibi pire ka imbi tho. Pana tiko wachno. Pire polo. To mano ok yo. Adanga to amigi ma an sama dhako biro gi chiemo an adhi akwane jikon. To dong no nyisi maber wach go wino maine minyuoyo kada. Odhado ta chamo jumba dek mokada chamo dhada wacho ni mane disa mano tok na ema biro chuli. Koro mano tok ni nyithindi gi mano chamo to koro dhi kamano. Kuon go dhado hotel siling 80 ema biro miyi mama. Koro siling 80 ema biro miyi awi 250. Ibi kaw chieng' mibolo sadaka ka pastor osepenjo joma nigi Leonida nigi gopegi. Tabiro golo ni 80 ei pesa. Kamane kaka iwuoyo gi mise chamo. Uto uso gik mamit ne ji nang'o? Kamane kaka iwuoyo. Iwenyo gibi duogo. Iwinjo mama ibaro wiya dala ka kamane gimono keli ka tibiro wuok ka. Abiro goyi kata gi chola no kuko. Koro sago wiraj. Kwacha ringo mabiro goyi gi chola sani mikia kali dero se tathoya. An gi liel malich ma jaki biro na gi weche manon. Adwa pesa. Iwinjo mama. Adwa pesa na. Awacho ni ya adhi mi 80, ok iwacho 700. Gi 50. Iwacho 700 adhi mi mayudo 80 ema apimo ka hotel modong. Koro nyithindi noko chiemo. Ibi pire kisetho urade polo ipenje pesa. Kamane kaka iwuoyo.
idwa na wuo nango to chief oyawre owadwa biro waya ini ng'iyo got ko ti watimre nade oyawre wachiew min tuombo iriyo nade apenji Joshua ni nyaka ng'at mochiegni tho mineno ka tuore osiptal iolo dhadho mar 750 ne mama ni biro pera ka yawo jomoko wigi chalo nade min oda motuore makata osiptal ogol kok nyal itata ni pod olo dhadho mar 750 an mobiro pera to in ngoni dako nyalo biro pidho okay mako dhoga ni mako dhoga an kul modanga wache ene manore kapok na to ya biro pesa na kanya apenji come slow ka ng'ato osetuma mama ni timora mawang'e osemorore wa ng'ato dhoge omoki iwinjo kigoni simi ng'ato dhoge pod iolo nyithindo dhadho biro tedo ot ka to ino mani yoro dongi ni mani yoro gi dongi biro gi nyingi wang ni wuok ka iwango iya makane kwadhiro mukodi kata in gi lit kamano wang na goyi gi chola pare kami chomono eto be dana piny ma chief mamera ang'e en ng'ama ja sirikal kendo sirikal omi a lot of respect and a lot of humanity and accommodation inside the government property. Livinjo go for that the me watching. Sa no do modi it comes slowly. One tire gi masani we watching ko song watching we are in a critical we be one garaka kukindek witu wach mathin ni eto koro eto angni excuse yourself mo kwongo kora excuse myself ni bro mi yago ko so wae kama awacho nini ya Joshua chieng ma pastor biro mi bi gol sadaka dong pastor penjo ka kapoko iki ni ng'ama nigi gop mama ni kata ng'ama ne okaw goyi kaka ne giolo ta wacho na biro golo 80 nikech an odhadho mana neno mano kele disa yami chulo mo wacho dada uchiel gano na dhi e jikon akwano dhano wabo chulo kwadwar wi ibiro gol ni sadaka wacho ni biro chulo tok ni biro chul 80 mano tok ne umiya pesa na te iwacho ni loan you pay by installment modongo ibi pile kitho olo puro owadwa dala binade yo adi mama wakwarwa no kediki ichwe sani ichwe moyo kana diku ka kori ibi to owade an gi kuyo mano to gima tangi owadwa an kaka no lew ni danyonindo gima an go en mana bando gorogoro auchiel mancha gole puodho koro na gombo nu chung na gik moko lew ni dani ne jabu chwa dala chief eje ale modpi koro gima an go gisida korka lauka to gi wuoche gotamba mage sida man go ka sanduku to jo kanisa nyo wacho ni kelu nikech lewni ndio giselemo go koro iga sana paga di koro giwacho ni sanduku to koro kika wuoye koro mana bra iwacho ni lew ocha sleep masiria inwe yuak mano masiria otok ni wacho otok poke die muchari shemeji yo to mayuago di dako mok mare ko ngame duonde marangungu ngame duonde marangungu kwani ni dani nimbe ni mino record aja ero duonde yuaka timpango ero duonde nyuka le wadwa lete de mi ayua kambe bura kawe oria iwacho ni kizungu ni the pain come through para ne chieng modhi nyuomo Leonida madhiang koko chodo kodi ngwech kochomo kodi gemrai onyumae e kor mali yayo ywai makala konchielo dhi gi pi maka oje na ochako mi adomo ni mradeo go mogodamo we wacho bila ni dhi mi ayua kuran be kuno we chopi Joshua idhi mi owadu ng'ad gi kanyo kwa ywak mabura kete ang'o matini
The pain come through. Hey, go you want to forward. Iwinjo Joshua. Gimwatem sani. An nyisa uma kaka dwa yudo law kitamba to kiju nya koso ngamo apenji un konindo dong kata kiju kirwaka kiju to kochuno lakini korka wuoche to Leonida nosiep na kendo wasuso kod mang'eny kende ni nyie kamane maluwo koro wuoche ta chunye Farus adhi nyiew ne Farus moko ma ayudwa ketho na liend dhako ikawe gimoro Leonida nyo dhako mowaro kenya kaw gik monjongore bila godhi ge mbele Nyasaye dhi ng'adne buch mach to macha chiega kare iwinjo kudhi manyo wuoche ni chunye wuoche to dhi manyo wuoche ma Farus gi ok donje wacho ni dhi manyo wuoche adwa kora kel lada marachar ko satina ng'ani wuoche kisewacho ni chunye wuoche wacho ni ya mok ber gi ng'amo ware miwe doluo kiwinjo koro inti dhi chung nang'o ino wadwa an adwa mondo mi pod wan kar gambut ka neno ka to oyuora to ne to nen japur mama penji chayo na dhako nen japur moko Leonida to puro Leonida puro ikata lego ka opuro koro ngeni kisungu wacho ni if you are a farmer ibro remain a farmer nyaka idhi e polo koro ngeni kwa ko to Leonida gi gambut odi puro koro ngeni kujo ipuro msabibu ipuro msabibu ma atokoro msabibu ngene ok nyadhi gi tielo nono macha nyo chiega wana wacho ni ya kwa winjore ni ng'ato chunge wuoche ta na wew ni ai dhi manyo wuoche koro kwa duoge bura machielo tikelo gima ne wacho in ng'isa gimi dhi kelo na we wacho na ema penyro en ochunge ang'o ana wacho ni an gi gorogoro auchiele ma nyaka e bando wang' ni e bando no tho to ge anti gi nyathi diel moro nyang'iewo ka ng'ane ka wudu nguchu nyathi diel mo majandala dik bora no yenga madwa chiemo dhi bora remo chwe mani ngeni bora ni remo chwe mano ke sung wacho ni you medasta i kumi nyalo to go lweta koro atudo moro nyontie manyoche ne oyangi joka nyambune nyocho selunye nyoche gidwa nyocho tata ajali koro nyoche gidwa mondo gichame kaka nya yudo liel nyadhi machungo wach chiemo mar atudo no koro dikel nago chieng'iko koro atudo no kata kumo yange to kik ng'ato penji in bora no tede gi nyathi diend no ji chiem dhano koro kaman go gisida en kar law ka kijuku ginege makora no kasida kitamba gini kech wuoche to koro yuoro seka kitamba gi wuoche seka iseka kitamba gi wuoche koro dong lewni koro waduongi gimanya odong lewni koro le kor ka lewni ka odong wan gi nyo kana jadukumu nyokana joduku mang'eny ok ne mano ne jabuche an koro gima nyalo chung'ene ka mago to koro ka jonine an achung'e mkokoteni makelo pi nikech ne en japur matere ng'enye koro mkokoteni gi an ka chief mo odhi yuego liet e polo liet neno sama koro liet chame koro gipono msabibu ne shemed aya anto koro muchung'ego kala wo kunya chung na an kura kia kaka dhi konyo kananga kanyo an ka chief ok bi rwakne dhako ni adwaro law kaka law idwani otwang'e koso odhi law kisekaw an koro kaka idhi omena kia mane gima wacho ni kaw na kar law jalo chung na wuoche gi kitamba adwano ik dhako no kar wuoche wasiti go gambut koro gimodong' ok en mana law ni ken lawe madwaro koro law no koro ikel chieng' wadhi golo tikel ikelo piny to koro kaka mama yuara ne chwe masirias adi pime mochari ikaw mon ariyo ming'eni dore riwo nungo gi tipimo wezi
nikech kore cha ne rom gi mar mon ariyo mar mok chiem maber e kor gweng'u kanyo. Iriwo mon ariyo to ywa fu. Mon mawethwe. Kamano mane kaka itim kama dhi donjo maber ang'eyo Leonida nyo dhako ma jachi. Koro nyathi wageno wuoch. Ageno. Bura mar ariyo nakele wuoch. Ikelo. To imbi kelo law. Kech kwa dhi ang'is jo kanisa ni sanduku magimany. Kiswahili wacho ni en kubatisa. Koro kik idhi inyis gi chon. Oromo we chiko bi yue. Ma kata chai ma chwako kanya wacho ne gin chai nitie. Jok ma walo bila mago ba miyo chacha. We gin bi wal kure. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kara ka dio dele maka. Onya ka kinende nyana, onya ka kuru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Nadhi ati agol kaburi to ogola kidi.